الحمد لله الذي كان في المكان قبل أن يخلق المكان ولو كان كيف كان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، uwete wa Islam bang du ko rut na sai ro kamano maduong kum telono ma kendo ko uno dogo romi ci makama dio mamaradek e due mar Ramadan waburo punyo reka wono e sura marut na sai wachuna mar Qur'an suratul Asr. Na sai wachuna Qur'an ya wal asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Oro Islam utnasa dunia wal asr akungora gil lemsapar utnasa inigi tekumar kungro kata hapo gigi mora ewang pinka nyaloka oyento apogodo, onyalo kao dhano to apogodo, onyalo kao nam to apogodo, onyalo kao due to apogodo, kaka uno hapo gi sapar. Wanjo kadhano konyal hapo gi gomora mak marut Nyasaye. Nyaka idug manakum Allah. Iwajni wallahi billahi. Okinyawajni wa Isa wa Juma wa Hasan okinyawacho kamano. Nyaka ni wallahi billahi. Okinyala hapo gi baba ukata gi mama u. Kecgin twitch gi unduto te in gi minu te un twitch merut Nyasaye. Wajni wal asr akungora gi lem sapar. Amo merut Nyasaye po merut lem sapar. Nyasaye apo gi lem sapar. Lem sapar elemo manga tukangatu niti ohande. Ngatu kangatu dwani mondo mi oyude ohala matin, oyude pesa matin odogo de ode. Koro inyalo go adhana muadhi nyalo go adhana tungani en okodwa dhi muskiti. Kechono niko pono dhi muskiti to janyeo mana biro nyeo kata sweet. Ne do mi nyeo kata odu makoro achiel nyalo biro makose. To sebiro gukinja karo kinyi kapoko uso. Koro mono mi ngacha obio yude mondo nyeo. Omio ja ngatu ka ngatu sapa nigi geno mondo mi oyude gimrut Nyasaye ondikone. Owela mrut Nyasaye oketo chunyi kuom piny. Omiyo jokadhano sapar jokadhano mang'eny la timo ohala tok dhi lem sapar. Innal insana lafi khusr. Ruth Nyasaye wacho niya en adier makende ni jokadhano ni gasara. En adier makende ni chwech mare majmar jokadhano ni gasara. Nigi shida, nigi kum maduong' e wang piny ka. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات مكمنا جوك ماونغي غسارة gen jogo ma oyigruth Nyasaye وعملوا الصالحات banga gise yigruth Nyasaye gitimo timbe mabeyo gilamo ruth Nyasaye giftueyo gigolo sadaka girumure maber girwakre ka mon jo Islam ogin mon marwakre sikat chiek iye kanyo dum lach odum takataka bas wachni tija Islam manok ber wa amilu salihat bas to timo tim maber watawasaw bil haqq bas to lungo ji mroji lam ruth Nyasaye watawasaw bis sabr bas to lungo ji mroji bed gi kuyo kato bed garita madungu ruth ukechunjo gi kuom ruth Nyasaye. وبهذا يتبين أن العمل الصالح من الأشياء التي يلزم حصولها. قالوا لك واتنيه نيسوانيا تيموتيم مبر ena chiel kum gigo monego bedni udano timo pile ka pile. Owache wach maber Ruth Nyasaye ero onego bedni udano wacho pile ka pile. Kwayo maber onego bedni udano timo pile ka pile.
keyo tabara al-insanu mu'minan mondo mi ung'eni en ng'at moyie gi Ruoth Nyasaye. Kopo ni dwa wacho ni yie gi Ruoth Nyasaye, kendo yie motegno gi Ruoth Nyasaye, nyaka itim tim maber, kik itim timbe maricho. Ng'at no matimo timbe maricho mano ok ng'at moyie gi Ruoth Nyasaye, to ng'at matimo timbe mabeyo en ng'at moyie gi Ruoth Nyasaye. Mai momiyo wacho ni ja-Islam ka ja-Islam onego bed ni timo tim maber mondo mi obed achiel kuom jogo ma Ruoth Nyasaye orwako, kik obed achiel kuom jogo ma Ruoth Nyasaye okwedo. Walau idda'a mudai annahu mu'minun wa taraka amala salihah, to kadde bed ni ya ng'at moro biro to wacho ni an ja-Islam, ayie gi Ruoth Nyasaye, to ng'at mowacho kamani ng'ani king'iye okolem, owacho ni ja-Islam, en okwahero Ruoth Nyasaye, to king'iye maber to lemo okolem. Taraka swala okolem, wa zakati okogol zaka, wa siyam okofungi kata okotwe, wal haji ijab okodhi, en ja-Islam kamano, lemo gini go oonge go. Pile ka pile nene mane donam ko kotol, inene mane chiro ko uso rech, inene mane ko uso lewni, nene mane duka mamare, nene mane kaini masino, tuyo moko masin pile ka pile, eno tiyo tij mar tije nemo ma omoke. Ngani katwat ni ja-Islam, ngani bari minal iman, machil kum jogo mabor gi yie mar Ruoth Nyasaye, kendo gin mabor gi gima iluongo ni Islam. Fa innahu la yu'tabaru hina idhin mu'minan, koponi onyalo we lemo, onyalo we somo Qur'an, onyalo we hero dini e ngima mare, bas ng'ani ok onge kaka inyalo ng'eye, ok nyal ng'eni en ng'at moyie gi Ruoth Nyasaye. Onge kama inyalo wach ni ng'ani en ng'at maber e Ruoth Nyasaye, nikech kati wach ni kiwacho ni ng'ama Ruoth Nyasaye, nyaka ilame kaka Ruoth Nyasaye dwaro. Nyaka ilame dibich odiochieng', nyaka kwaye pile ka pile, nyaka som Qur'an, nyaka bed kaka ja-Islam. Iwacho ni ja-Islam kati iluonge ni Amina, kati iluonge ni Zahra, to in Zahra maka ochopo ni mon jo-Islam rwakore kata rwako buibui, tine rwako sikat machiek, ni mano koro Zahra wuotho. Zahra maching'ani wuotho e wang'ayo, wuotho ka olunde chalo olund guk masudhe e wang'ayo, en wuotho ka en duk embele ji, ni mano koro Zahra wuotho embele ji gi sikat machiek. Mano ok gima ber. Ja-Islam madhako onego bed ni rito duge, ok onego bed ni neno duge pile ka pile. Kwa hiyo wacho ni yie gi Ruoth Nyasaye, to in kochopo seche ming'isi ni ko makri ruach Ruoth, makri gi din maber, tineno ni ng'acha ochai, ng'ama ng'isi ni lam Ruoth Nyasaye, kata ng'at mang'isi ni rwak buibui, ng'ano chai, mano in ng'at mabor gi din mar Ruoth Nyasaye. Mano in ng'at jachien, kendo ok in ng'at mar Ruoth Nyasaye oketo maber, oketo machiegni bute. Keto jachien e dhor chunyi, ket Ruoth Nyasaye e dhor chunyi, ibed achiel kuom jogo mabeyo ma Ruoth Nyasaye ohero. Nasema fa innahu la yutabaru hina idhin mu'minan, ng'at mabiro timo kama ok boyiene ni en ng'at ma oyie gi Ruoth Nyasaye. Li'annahu lam yati bi amali salihin, nikech en achiel kuom jogo maonge gi tim maber e kit ngima mare. Wa afdalu amali wa awjabuha ila Allah ta'ala ma dawama alayhi sahibuhu. Wa afdalu amali, tim maber Ruoth Nyasaye ohero, wa habbuha ilayha, kino tim Ruoth Nyasaye ohero kabisa chunye, en ma dawama alayhi sahibuhu, en tim ng'at matimo koyangore kendo time pile ka pile. Koponi lemo to lem pile ka pile, ikileme dwe mar Ramadan kende. Koponi kwayo to kwa pile ka pile, iki kwayo dwe mar Ramadan kende. Koponi we ajuoga to we ajuoga kabisa, kiki we dwe mar Ramadan kende. Koponi we ndawa pile. Koponi we njaga pile. Kiwe kongo pile. Koponi ja-Islam moyangore be ja-Islam, gidendi tegi pachi tegi tine ni tem. Makibel ja-Islam tiala chel ni oko, tiala chel ni iye. Bel ja-Islam moyangore e din mar Islam. Mok ni kauni ja-Islam to kidhi chungi meri, mok ja-Islam to chalru. Yani namina ma ja-Islam to bedo gagi meri, mok ja-Islam to chalru. Rwak magu chalre, rwako top ma skin tight, rwako skin tight. Uke wang'ayo, wuotho wang'ayo, yani nyiri ma Nyasaye ong'isi ni kik rwak lewni, wuotho duke wang'ayo, to gima ber.
Ja Islam rwako dawo mumo dende mangiso heshima mare gi kinde gi Ruoth Nyasache, e kinde gi jaode ma okende ma oin ja Islam ng'ama dichuo onego bed ni ng'iyo kit law ma jaodi rwako, ma ok ni ng'iyo ni jaoda ni rwako top machal nade. Onego bed ni ng'iye no rwako law mumo dende koso law mokumo dende. Samani والمداومة على الأعمال الصالحة من الأهمية في شرعية الإسلامية بمكان. Koponi itimu gino pile le mo pile kapile somo Quran pile kapile irwa ko buyi pile kapile irwa ko kando pile kapile imngat mabere no ile ingiso chunye be Ruoth Nyasaye pile kapile inachiel kum jogno sheria mar Islam ko chakare ka Ruoth Nyasaye no rogo jaote Muhammad ko jote mokwado watadhabu aujuhi ahamiyati biha bima yali. Tukopo idwa ng'eyo kaka ber ma ng'ato yudo koponi otlemo pile ka pile, kata ber ma ng'ato yudo koponi orwako buyi pile ka pile, kata ber ma ng'ato yudo koponi osomo Quran pile ka pile, kata ber ma ng'ato yudo koponi golo sadaka pile ka pile. To wangi hadithi mag jaote Muhammad. Jaote Muhammad ya innal fara'idha Allahi azza wa jalla inama furidat ala dawami. Enadir makeni andike Ruoth Nyasaye ondiko ewi wuldano mudum wuldano otimpile kapile. Yani andike Ruoth Nyasaye ondike ewi mondo watim to ndiko mondo otimpile kapile makikwawe okunika woni lemo kinyo kilem. Okunika woni rako buyi kinyo we buyi. Kawoni somo Quran kinyo we somo Quran. Kawoni somo alif wiyo ilgalif makendo korikata alif. Kawoni alif nyanao tingi yome nakachiel. Okima ber onego bed ni lam Ruoth Nyasaye pile ka pile. Mudawamati fil amal. Onego bed no dung uchimo olemo pile ka pile makiko welemo. Obedwe ma Ramadan, obedwa ko Ramadan, obede dweche mamoko mok Ramadan, onego bed ni walemo kata somo Quran pile ka pile. Wa hiya ahabbul amali ila Allah ta'ala. Magi timbe mabeyo timbe ngaro timo pile ka pile e mabere be Ruoth Nyasaye maonge timo ngato timpele ka pile rachimbe Ruoth Nyasaye. Kama fi hadithihi kudusi. Hapo tunasema tuna hadithi mare watu ni ya wama takaraba ilayya al-abdi bi shay'in ngata ongudo chien mabubiro yira gi moro ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi gimoro maero molloyo gimoro mora mangisi mono mi otimna. Koponi dir kum Nyasaye gimoro kaka lemo kiponi digo be Ruoth Nyasaye ro lembi no malo gimoro mora mantiwa mpinyiketa. To koponi time kapile. Koponi dire gi Quran, kisomo Quran, to ero Quran dino malo gi mora. Koponi golo sadaka, to idire gi sadaka pile kapile, o ero sadaka migolo cha pile kapile, malo sadaka migolo kaundu kinyo kigolo. Yani o ero zaka migolo pile kapile, malo zaka makawuni golo to kinyo kigolo. Onegewe golo zaka koponi yonge ginyalo. To kaponi ginyalo onego bed ni golo pile kapile ka Ruoth Nyasaye oketo nino onego bed ni golo mudawamati fil amal timo timbe mabeyo pile kapile ahabbu ila Allah min kulli shay'in. Ruoth Nyasaye wa yaramalo gi mora. Wa minha anna min al-huda nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-mudawamati wal a'mal salihah. Achel kumpuny mag jawote Muhammad ni jawote Muhammad ne punjo jupunjore mage kaka ginyalo timo lemo pile ka pile, kaka ginyalo somo Quran pile ka pile, kaka ginyalo dhie hija, kaka ginyalo somo dua, kaka ginyalo rembe Ruoth Nyasaye pile ka pile, kaka ginyalo dhie muskiti pile ka pile. Maya chiel kum huda, maya chiel kum datiro ma jawote Muhammad kumbwa kudupuny maber mar jaote Muhammad. Nupunjo wan mondo modhie muskiti pile ka pile. Makauno kino ja Islam mak dhie muskiti pile ka pile, mano ja Islam mabor gi puonj mar jaote Muhammad. Kino ja Islam maenja Islam madhako tokorwa ko buyi kumo dede maber, mano ja Islam mabor gi puonj mar jaote Muhammad. Kino ja Islam maenu en Ramadan emuleme, mano ja Islam malamo Ramadan okolam Ruoth Ramadan. Ruoth Ramadan hayyun qayyum. Ruoth Ramadan en Ruoth mangima pile ka pile, monego bed ni lamo pile ka pile. To kino ka Islam dole mo Ramadan kende na Ramadan, mano Islam ma en Nyasache en Ramadan. To kapun Nyasache en Ramadan, to in iero ka dak marach mar pod mar mach.
okni urkangi maber manyaka chien nikech yiero ni Nyasaye chien Ramadhan nyaka Ramadhan. Oni Nyasaye yudre pile ka pile. En monego bed ni lame pile ka pile, ma kikilam jaote, kikilam janabi, kikilam Muhammad, kikilam Yesu, kikilam joote mamoko, lam Ruoth Nyasaye, moro jaote Muhammad, moro Yesu, moro joote duto te mane wang piny ni endi. Jaote ok lam ilam ma Nyasaye more wang piny kar kae. Jaote winjo mana puonj mare tiluwo godo Nyasaye, iywak godo kuom Ruoth Nyasaye, ibedo godo achiel kuom jogo magin jogo mawinjo gi Ruoth Nyasaye. Ok ni iluwo puonj ma jaote basti kawo jaote kaka Nyasachi koro iywak ni jaote kar mondo mi iywak ni Ruoth Nyasaye. Anna min al-huda Nabii sallallahu alayhi wa sallam mudawamatu ala al-amali salihah. Achiel kuom puonj mag jaote Muhammad ono puonjo ni onego bed ni ng'ato katimo tim moro maber onego bed no time pile ka pile eka Ruoth Nyasaye bende mede mich mang'eny iye. Fa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha min jogo moyie Ruoth Nyasaye wachono ni ya kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha amila amalan athbatahu. Wacho ni jaote Muhammad kano timo tim moro kata matin Ruoth Nyasaye no hakikisha no time maber. Kano no somo Quran no hakikisha no somo Quran maber. Kano tuweyo hakikisha no tuweyo maber. Kano golo sadaka hakikisha no golo sadaka maber. Kano dhi muskiti gi luor mopore gi wan makono kwa dhi muskiti kawuono kwano je muskiti muskiti kanyo ero emwachake kuoth. Ngane cha dongino kaka tonde cha no ogamre gi tonde no kanwa padrena yani chako go mbaka mag nam. Ichako ngombaka kaka ne kwalore ng'ate tole nam. To inja Islam ni muskiti. Kala Ruoth Nyasaye okonego bed ni kudhie wadu. Kala Ruoth Nyasaye okonego bed ni chat e simu gi nyako moro mapok ikendo. Kala Ruoth Nyasaye okonego bed ni dhiye gi ndagla. Ng'ato gonyore duk to timo moko maricho e muskiti mar Ruoth Nyasaye. Mago ik mar Ruoth Nyasaye ok ohero kata matin. Chieng' sadaka ng'ato kelnu chiemo kata riya moro kelo chiemo muskiti. Ji dwagore gi chiemo gi ma, ji dwagore gi tende, ji dwagore gi ringo, ji dwagore gi moke. Iwe ni joma Nyasaye ni kutu to gore uru. Mano ok gima ber. Omiyo ka ng'ato golo sadaka mare, kauru gi muolo, kendo pouru gi muolo. Kikoso to Ruoth Nyasaye nokopangoni. To kaponi yudo Ruoth Nyasaye nopangoni nyaka yudi, ok onego bed ni ugoru e dhod muskiti mar Ruoth Nyasaye, nyiso picha marach mi Ruoth Nyasaye. Ng'at magore gi wadgi e sadaka, kata ng'at magore gi wadgi e chiemo mokel ni gi muskiti, kata ng'at mokel chiemo muskiti odhi opande ode, mano ng'at mabor gi din mar Islam. Huwa bari'u min al-Islam karibu min ila ta'am. En ng'at mabor gi din mar Islam ochiegni gi chiemo mokel cha. Yano donjo e din mar Islam nikech chiemo, kono e din mar Islam nikech Ruoth Nyasaye. Wa kana idha nama min al-layli. Ruoth Nyasaye jaote mar Ruoth Nyasaye kaka noero lemo gotieno. Kana idha nama min al-layli kano nindo gotieno au marida salla min an-nahari 12 rak'atan. Jaote Muhammad noero lemo gotieno. To kaponi otieno chopo kotuo to nikana nindo yenge moko lemo to lemo moko lamo ka obiro lamo godiochieng'. Mangiso be era manero godo lemo. An kawuono gin kawuono koponi wawe lemo gotieno no, mano kada kamano wodo wacho ni maone suna okochuno. Onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye koponi keto chunye bolame ga gotieno sa fulani ichung' sechego nyaka ineni lame ma ok onego bed ni we mokilame kata matin. Koro mi wado Islam lamu Ruoth Nyasaye kendo ket singo maduong' kuom Ruoth Nyasaye, oket chunje kuom Ruoth Nyasaye. Wajonyo wa anha aidan qalat, Aisha rachwani ya wa kana Nabii sallallahu alayhi wa sallam jaote Ruoth Nyasaye kwegiguth mar Ruoth Nyasaye dhi kuom wachonani ya idha salla salatan ahabba an yudama alayya. Kano lemo noero mundomi olem pile ka pile. Wa kana idha galabahu naumun, kaponi ndo noinge au ja'ahu an qiyamin,
kata kamoro rame moko chung molemo gotieno salla minan nahari nolemo godiochieng 12 rak'atan lembe manona mapar gariyo gotieno ka olamo gi godiochieng ketneni ndo ngi gotieno kada no tugo tino moko lemo mabe malonye katangi makon malo jawote Muhammad ko poni wawe lemo gotieno no ero nikese mo kituo mo kiol mo kinyalame ti chung ko poni pe paro ni no kilame ko chopo gotiyo chieng ko ido ngedo na fumatin chungelam lemo cha egon ruth na sairo komo dum ko mi teko mo mi ko lame godon wakana idha galabahu nawm wakana wa minha anna al-amal al-mudawamatu alayha ahabbu al-amal ila Allah ta'ala wa ila rasulih ko poni ngat mada idwa be ngat mabere ruth sai to be ngat malwo malemo pile kapile kada ngat masomo Quran pile kapile wasa mudawamatil amal lemo pile kapile kata timu gimora mara mabere pile kapile ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ila rasulih ruth nyasaya wa ero gimachal kama no ero kata jaoti mare bendo ero timachal kama no ero ko ya Islam tuweyo okeno Ramadan kende Ramadan korumo wangis tuweyo ndala uchiel matuweyo ndala uchiel gieki ok gin tuweyo mag jodongo gin tuweyo mar ngata monego meni ngato tuweyo bang mano bende nitie tuweyo mar Monday kod Alhamisi mar wok tich giticha ngwen monego bed ni ngato tuweyo koro pile ka pile nego bed ni tuweyo kwa Ruth Nyasaye e ka Ruth Nyasaye mi to ki tuweyo chiemo kende wan mapur gi dinde mamako ngato tuweyo chiemo to wacho ni otuweyo kata rech noko chamre chiengno kata tuweyo mos nyoko mos ji chiengno wan tuweyo gimora mora Ruth Nyasaye oketo ni riach embe Ruth Nyasaye kikwatim alafu chiemo madhi e wakudu chiemo kwa cham modho pibo kwa modhi chiengno lakini kochopo sache yao wanyalo yao lakini timi maricho kapodwa tuweyo kwa tim nyaka dwe mar Ramadan rum ahabul amali lillahi adwamu wa inqalla time mabeyo kitime pele kapele Ruth Nyasaye waere katubed matin katubed mana aya matin bas matin e Quran mingeyo inge mana bismillah songa bismillah ni pele kapele inge mana rahman songa rahman pele kapele arrahman arrahim som pele kapele yani ngeo aya chele Quran some pele kapele Ruth Nyasaye bro ero timni cha kinu Ruth Nyasaye bro akoro e kadak bena polo e dwe mar Ramadan man gimi yao ede kamodong matina bro wewe yao matin mar kaji yao sachi yao fifth fadlu iftari ala almai au tamri fatber mwayo do kupunwa yao gitende kata kwa yao gipi Islam kayao ni gubeni yao gipi kata yao gitende ber mwayo do kupuni wa yao gitende kata wa yao gipi an Sulaiman bin Amir Dhabiyi radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam Sulaiman nathi Dhabiyi wachunani bin nathi Amrin Dhamiyi wachunani yam anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kwa kumjaote Muhammad kugiwezo dhikuome ni jaote Muhammad chieng mora chiel no choge chokro kapunjo gangiso ni yam idha aftara ahadukum falyaftir ala tamrin ongiso ni koponi achiel kuomdwa yao onego bedno yao gitende fa in lam yajid falyaftir ala alma'i koponi onge gitende bas onego bedno yao gipi fa innahu tahurun pino en pi maber kenegi maya lukudende tende lukudendi pibe lukudendi angomo Islam yao gitende tende ni en maber kata en matunda maber koponi chamo mbego achiel ichal ngat mochamo matunda duto te manti ong pinyni kata olembe duto te manti ong pinyni ichamo mbego achiel mar tende kodhi achiel mar tende chamo ichal gi ngat mochamo olembe duto manti ong piny karkai ber mario moido kum tende medo remo kendo medo teko kum dhano madichuo omedo teko kum dhano madichuo teko mar bedo gi chiege achiel omedi teko machal kamano ero tende modo ber moido kum tende kopon waya gi tende ni min jaote Yesu kane dhi nyuolo Yesu nonyuole etie yenu ni tende jawo Ruth Nyasaye nyise ni Mariam makieno ichir gi lweti ocholo Mariam kalure gi kaka Mariam medo dhiro tende cha kaka medo golo moya ni ogolo medo cholore mo nyuolo jaote Isa alayhi salam mogo piny ka odhiru korien cha kano se nyuolo jaote Isa Ruth Nyasaye nungise ni mondo kaw oyungu yen cha
moyungo maiye matendo lwar piny mochamo tende mondo mi omede chak. Mangiso ni tende en achiel kuom yien ma en matunda mamedo nyaka miyo monyuol bende chak. Bedo gi chak mang'eny e thunde. Kuponi jaodi nigi chak matin, onego bed ni nyiewo ne tende mondo mi nyathi ocham tende, nyathi oyud chak mang'eny e thuno mochamo chak. E thuno min gi kochamo tende. Tende en gima ber kendo medo teko kuom nyathi, kendo medo akili kuom nyathi. Ka nyamin gi ochamo tende to madho chak, oyudo bedo gi akili kendo bedo gi teko mang'eny. Basto ng'is ni modh nyaka picha, kaw picha iluoko nyathini, kendo ikaw picha modong' imodhi mondo iyud teko. Eka Mariam notimo kamano kosechamo tende, basto kaw pi to luoko nyathine modong' omodho, basto ting'o nyathine kotero kuom anyuonde. Oting'o nyathine kotero kuom anyuola mage. Eka joka nopenjo ni ya Mariam ya ukta Harun, ma kana abuka ummika baghiya, wuonu kata minu ne ok gin jok matimbe gi richo, ne ok ne gin jogo mawuotho marach, to in igolo nyathini kure? Wan wang'e ni pok kendi, iyudo dichuo kanye modhi kodi minyuolo nyathini? Mariam nowacho ne Ruoth Nyasaye ni inni nadartu sauman. An kaka Mariam tweyo mar wuoyo kawuono. Ong'iso nyathini, ong'iso jonyuolne ni wuoyo gi nyathini. Eka jonyuolne nowacho ni ere ka dang' wuoyo gi nyathi mathin ma pok onyuol, nyathi mathin ma pok onyuol ka onyuol ndalo 2 3, onyalo wuoyo nade? Eka ne Yesu wuoyo kawacho ni inni Abdullah, an jaote mar Ruoth Nyasaye, kendo an ng'at Ruoth Nyasaye. Atani al-kitab, Ruoth Nyasaye omiya buk mar Injili. Atani al-kitab, Ruoth Nyasaye omiya buk mar Injili. Ama salamun alayya yawma ulidtu wa yawma amutu. Kendo obed ngima yani obed kwe kuom chieng' manonyuola, kendo en kwe kuom chieng' manatho. Ma wach ma jaote Yesu wacho kapiro tin janalo madhi adek. Ndalo ariyo kama owacho wach ni endi embele jomadongo. Ong'iso ni en jaote mar Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye ore gi buk miluongo ni Injili mondo mi oyal ne ji jo-Israel, jo piny Israel Injili, mondo mi olok chuny ji oa kuom richo e richo cha, ji obi e ler. Owacho ko jala ndalo ariyo e wang' piny kar kae. To en achiel kuom nyithindo manowuoyo katindo. Koro miyo jaote Isa kwa wacho ni jaote mar Ruoth Nyasaye, kendo wayie kode ka jo-Islam ni en jaote mar adiera e mbele Ruoth Nyasaye, ma ok ni wakwede kata wayanye ni orach, ni ok noko jaote. En jaote mar Ruoth Nyasaye. Gima jo-Islam odagi ni ok en Nyasaye. Jo-Islam odagi ni ok en Nyasaye, to kaluwore gi adier en nonyuole, Nyasaye ok nyuol. Jaote e nyuolo, lakini Nyasaye ok nyuol. Ma en jaote mar Ruoth Nyasaye. Nyasaye noore mondo mi okel ne jo-Israel Injili. Buk mar Injili en manobiro godo e piny mar jo-Israel. Omiyo jo-Islam ok nyal bedo jo-Islam nyaka yie ni en jaote mar Ruoth Nyasaye. Ok wakawe kaka Ruoth Nyasaye. Ok en Ruoth, mak mani en Nyasaye. En jaote mar Ruoth Nyasaye, ok en Nyasaye. Ber mar tende kendo Anas bin Malik wacho ni min fi'li sallallahu alayhi wa sallam, kaluwore gi timbe mag jaote Muhammad, kana ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yafturu ala ruthubatin kabla an yusalliya. Jaote mar Ruoth Nyasaye ne yao gi matunda kapok olemo. Fa in lam yakun, koponi ok gi matunda mora mora kata olemo mora mora, fa ala tamrin, wasto yao gi tende. Koponi ok gi olemo mora mora, o yao gi tende. Fa in lam yakun hasawati min ma'in, kaponi ok onyal yudo mano, to nono modho pi e mbele Ruoth Nyasaye, basto yao gi pigno ero. Ma e kaka jo-Islam onego bed ni yao. Koponi ok gi tende, to cham kata matunda moro. Koponi onge gi kata olemo moro e dhogi, e lweti modh pi ma Ruoth Nyasaye okelo ni kaka en ngima mari e wang' piny kar ka, onego bed ni modhe e yao kode kaka joote bende ne yao gi pi. Ma eka Ruoth Nyasaye biro gwedho tweyo mari e mbele ne nyaka chieng' iko piny. Nitwe tweyo diriyo. Tweyo mane jaote Yesu notweyo ndalo 40 moko chiemo. Jaote Muhammad bende notweyo ndalo mang'eny ka ko chiemo. Miyo jopuonjre chieng' moro achiel noneno kotweyo tweyo nani en, nogombo mondo mi otwe kode. Eka nong'isogi ni an Nyasacha miya chiemo.
lakini un joka dhano machal kamagi ok nyal miu chiemo aina no. Koro kunyal tuyo matuyo ni endi nengi ng'ana ndari adek kode basto Ramadhan urumo eka jaote Muhammad nungisu gini ya debe ni ya ni de tuyo pol dhimbele de wadhimbele kodumo wa tuyo mang'eny. Koro miwaro ya Islam tuyo ma okichiem idhimbele gituyo ma ngiso ni en tuyo mar joote. Ruoth Nyasaye ne miyo gi chiemo nade ok ne miyo gi chiemo to gichamo mak ma Ruoth Nyasaye ne medo gi teko mar tuyo. Ruoth Nyasaye ne medo gi chuny mar pake omede teko mar tuyo kendo omede chuny mar pake ma e chiemo mane ma e meaning mar chiemo mane joote gi ne chamo ma ok ne miyo gi chiemo to gichamo apana. Jaote Yesu kari twindalo 40 ewi got Ruoth Nyasaye ne mede teko mar tuyo kendo ne mede teko mar pake ewi got kuno ma ok ne miye chiemo to chamo. Ma e kaka jaote Muhammad nungisowa e tie tuyo mar joote. Jopuonjre ne tuyo kamano lakini kochopo sache yao sa gotieno ka jifungo giyao basto gichiemo kendo gichako gituyo gidhi mbele gi tuyo margigo. Ma emomiyo ja Islam ma kawaida ok onego bed ni tuyo ndalo 2-3 kapok ochiemo. Onego bed ni tuyo kochopo sa odhiambo sa 1 tiyao iyudo teko ma kiny nido gi tuyo godo kendo kiny. Koro miyo ja Islam ka ituyo onego bed ni yenyo, kituyo onego bed ni dhawo gi ng'ato, kituyo onego bed ni laro chiemo gi ng'ato dwe mar Ramadhan kata bed ma chieng' Idi. Okao kituyo onego bed ni chamo haki mar wadu e wang' piny kar ka. Kituyo onego bed ni chodo, onego bed gi bedo gi nyako ma pok ikendo e achiel kijituyo. Ruoth Nyasaye obed omiwa gweth. Ruoth Nyasaye obed oketwa jowinjo mawinjo kendo luwo maki oketwa jowinjo maluwo to mawinjo to ok luwo. Wa ilahuna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.